Piny William Ruto kotenegi kod jatend migao mateko Opiyo Wandayi onyiso Archbishop Anthony Muheria mondo chimre tir gi tije kendo owe donjre gi chenro mag sirikal mageto yango ne jopiny gigo mowinjo gitim. Mabiro bang' Muheria wuok tung' mosuo gi sirikal kosundo sirikal kuom siko mana kalando gik magibiro timo kar chopo singo mane gisingo ne jopiny higni 2 mosekalo. Joyce Duor gi ler mathoth. Archbishop mar kanisa Jokopere Bade Manyeri Anthony Muheria kwero sirikal mar William Ruto mondo were gi tim mar bedo jolendo kendo gitim tijgi mar chopo singo duto magisebedo ka gichiwo ne jokenya. Jotelo ma Kenya Kwanza koro wuok tung' mosuo kod Archbishop Muheria kuom gigo manowacho ka giloso e kinde yango chenro mar gedo e skund primary ma Chepungus e gwenge mag Tiati e kaunti ma Baringo. Jotelo go kotelnegi kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi wacho ni sirikal biro dhi mbele nyiso jokenya chenro duto magitimo. We cannot be ashamed of telling our people what we are doing for them, what we have done for them, and what we plan to do for them. Jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia bende onyiso Muheria mondo we kwedo sirikal to ka bero tim tije mar lando injili ne jopiny koyango ni en ting' mar jatend piny mar nyiso jokenya chenro mage. Calling government an advertising agency. What we are doing today is stipulated in the Constitution of Kenya. And Muheria, you are out of order. Na unapoomba kwa kanisa pia wewe tafadhali tunakuletea sadaka hata wewe utuambiangu inafanya nini. Jagoro mongirore migao mar teko Midusa Alex Wachira mabende ne ochopo e kinde yango chenro no mar gedo omedo telo ni sirikal ok tim tij lendo to gino magitimo en lero ne jopiny chenro maggi komedo ni jatend piny William Ruto ibiro yier kendo e yiero mar 2027. Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people and delivering to the people. Leo tumeongea juu ya miradi ambayo tunafanya, watu wanasema wanasikia vibaya. Lakini sasa tunawaambia wameze Eseche gogogo jaod bura Matiati William Kamket to ne omedo singone jodak makono tudruok makare mapodi biro bedo e kind jatend piny William Ruto kod Raila Odinga kata tok dwaro mar Raila Odinga mar bedo jakom AUC gore Luanda. Enda ambia baba watu ya Pokot ambayo walipigia yeye kura wamesema yeye akae na mheshimiwa rais na asibanduke na asisikie fitina ya kina Wamunyoro. Kaka yorno mar medo nyiso sir ne chenro mag jatend piny William Ruto, jatend migao mar Aluora Adan Duale mane nitiere e kaunti ma Garissa kawuono bende opoyo jatend piny kuom golo chik mager mar timo nonro kapok omi jodak makono pande kowacho ni Ruto temo mana riwo jokenya kendo keto jokenya duto obed maromre. Watu wengine wakaanza kusema kwa nini Ruto anatoa vetting? Kwa nini Ruto anajenga barabara ya 750 km in northern Kenya? Mimi nataka niseme hapa leo kama waziri wa Kenya, President Ruto has fulfilled a constitutional provision, Article 10 of the Constitution, that everybody in Kenya will be equal. And he is going to reset and redefine the country called Kenya. Kata kamano, jatend DAP-K Eugene Wamalwa mane loso e gwenge mag Vihiga to chung kod Muheria ka okwedo sirikal e wi koso keto ngima jokenya mbele e chenro magi. Munafanya PR ya kwamba SHA inafanya na kwa ground SHA haifanyi. So let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them government is not a PR agency. Joyce Oduor, Ramogi TV.